Kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho. Ma e odwa. Geno kanyo ni chieng' makare kama mrama intiere do chieng' ni makawuono mabende en kanyo chieng' tich abich tarik 19 ka ginto ne gisiro paro mar chik mar omenda no mabende koro to giwacho ni dhi neno ni dongruok makare ochopo e piny Kenya. Maeri e kaka ne chalo od bura do chieng' no manyoro. Honorable Chair, I beg to move that clause 3 be amended as per the order paper, Honorable Speaker. This amendment is seeking to... There will be no amendment. I now put the question that clause 4 be part of the bill. As one of the opinion say aye. Will as one opinion say nay? Ayes have it. Clauses 5, 6, and 7. Bende koro to iwuondo godo jopiny ni e paro mar chik mar omenda makamano gin wechego eko mag miriambo ka ogolo kwayo makende oganda duto ma pacho kaeri mondo mi ochung' motegno koraka piny owacho mar Kenya Kwanza kendo gisir paro mar chik mar omenda no. The only provision in the bill on VAT was to help them to the government is doing, and just because it is the government of President Ruto and you hate him, you start bringing propaganda, we will lose those provisions. Jatend adon buch siasa mar DCP kendo mane en jalup jatend piny owacho e pacho kaeri mano migosi Rigathi Gachagua korka kore to wuok oko kendo wacho ne oganda ma pacho kaeri mondo koro to onen malong'o wuok oko kendo wacho ne oganda ma pacho kaeri mondo koro to onen malong'o kendo ging'e jotelo go eko mabende koro to siro lwedo paro mar chik mar omenda ma igane mar 2027 ka bende koro to wacho ne jotelo makamago gin mago ma ok ohero oganda jopiny kendo koro to biro neno ni piny Kenya ogore piny. Migosi Rigathi Gachagua wacho no gana jo Kenya mondo mi koro to koyie to bio neni jotelo makamago obio thichi oko kochopo kinde mar yiero ma iga manyien. Seche nogo bende ogolo kwayo makende ne oganda duto ma pacho kaeri mondo mi koro to chung' motegno kendo gikwedi malich mokalo paro mar chik mar omenda ma igani. Ambia wananchi wetu wale wabunge hapa mlimani wanajifanya sungura mjanja. Ati wanajifanya wataki kwenda huko wasionekane. Wewe kama huko na raia. The blue economy, our oceans and waters were not contributing significantly to our gross domestic product and also to our progress as a nation. And I took the decision that I am going to have a dedicated blue economy and fisheries state department. As for the last 3 years, how their livelihoods have changed, how they have managed to do more with the money that we give them, and that they are looking forward to us enhancing what was made available to them. So as we are aware, what IPOA has actually been trying to do is to ensure that the gap is not there between the police, the public, and more so on the youth. And the emerging issues that are also coming on board of Gunism, ideally majority are also the youth. They are not elderly people. They are majorly the youth. But we also have to appreciate that there's a very active activity that's ongoing. That is actually ongoing. For the for the Jukwaa la Wasomi. I don't know. MCPOA as today organized this community forum. Majorly like to put youths together and the several stakeholders, that is security agencies and the judiciary. Here we have around over 360 community members. So we decided to organize this forum in that we wanted because our theme was to organize this due to the things that are happening currently in Kisumu in terms of Gunism, insecurity and crime matters. I'm one of the youths under Crime CPOA. Crime CPOA has really helped. At times, let me say, I used to have a lot of free time.
Crime Support was able to give me a place to study, read, and also nurture talents. It helps in nurturing talents. I'm a great artist. It gave me the platform to produce my works and also spread awareness to help other kids who are wasting their times at homes. You know, right now, due to the issue, a lot of kids are at home due to fees, maybe other issues, and the environment that they are in doesn't enable them to study well. Jochiw thieth mano e bochero e komongere kaka UHC kawuono dochero e condition on what? Grant. Same condition on grant. Are we conditional grants? We are not conditional grants. We want that money. And what we are saying today to Parliament, as we move to Parliament from the Minister of Health, that money must be factored in through the equitable share, because we need to make sure that we ring-fence that money for posterity beyond 2026. Comrades, power! Mana gi kanyo ma wachopo godo e giko mar kilo ni kanyo weche manyien mana kare gi mole meso mar ka weche manyien metuduri kodwa kapod wadhi nyime koda kachieno ni eke mar Sulwe Mokinyi wadugo kanyo gi nonro mar itoboke kaito bange ang'no bedo kanyo gi twako ka wendo marwa nyinga en Brenda Genyo nyasupa nyana odhi yue Martin wadugo. Piny koro tauru gi mare, emomiyo kalatvlive chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e kalatvlive. kalatvlive machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. kalatvlive, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kore duoko mag tuke mopogore opogore jotugo mo
Orengo, Biraneno kanyo Mikai Martha Karua, mano jatend duond buchano mar PLP, kachiel koda jotelo mamoko mathoth biraneno kanyo. Piny kanyo ondik ni tension, jotelo mamoko mathoth biraneno kanyo. Piny kanyo ondik ni tension. Organizers of nationwide protest planned for June 25th to commemorate dozens of protesters killed during 2024 anti-government demonstrations. Have notified police and urged other Kenyans to stay. The Daily Nation. Eat Daily Nation Marario. Daily Nation Marario. Wachokajoni hunt on for man suspected to have dismembered his lover. Crime. Joy's boyfriend called the father to tell him she was missing and that he had already reported to the police. Chamar nyadendi no ero mabende owito ngimane koketa piny kanyo. Iwacho ni koro to obila dhi nyime gi timo nonro matut kendo timo apedha mager ne achijno mabende oringo molal nyaka gi sechegi eki. Eito bokenieri mar adek wan kanyo gi gang storms Chemelil School. Expansion bid. High Court satisfied urgent petition seeking to hold High Court satisfied urgent petition seeking to hold a project pending disclosure orders sought. Lobby questions IMC constructed jo od bura ma pacho kaeri kod ne dhi nyime kod katwake wi paro mar chik kamar omenda ma igani yari gido mano kelo lieta kendo no nyuolo paro mopogore e kinda jo od burago. Mano ni e bath oito minano eito bokeni mar del kod kalimbe ma jatlo no osebedo katimo e pinje goekoma oko kinyalo paro kanyo juma mokalo. Laktar William e pinje goekoma oko kinyalo paro kanyo juma mokalo. Laktar William Ruto notimo kanyo limbe e pinyno eko mar Norway, nodhi kanye limbe mar piny mar Finland kendo chako dhi kanye pinyno eko mar Norway, nodhi kanye limbe mar piny mar Finland kendo chako dhi kanye G7 summit mane pinyno mar France. Mago gin moko kuom limbe go eko ma jatend piny Kenya osebedo ka gana achiel maromo kanyo milion 1,298 kod 89 mano higa mokalo ka higa ni ekene kwano 89 mano higa mokalo ka higa ni ekene kwano medore nyaka milion 1 kod 100,000 kod 300 gi wiye. KJSEA mano mar grade mar 9 higa KJSEA mano mar grade mar 9 higa mokalo mano 2025 ne gin kanyo robere jopuonjre mane ondets and 5 ne gin kanyo robere jopuonjre mane ondets and sustainability concerns. Piny wacho koro to ikore malich mokalo mar neno ni omedo kwan mag jopuonjre go eko matimo somo mag tiegruok mag lwedo mar neno ni okonyo kanyo e tieko weche go eko mag koso tije ma jopuonjre koro to gitiele malich od bura mamalo kendo gibaro kode od bura koro barore. Finance bill obaro kanyo od bura mamalo. Mano e gima goro mar Katundu 7 weche ne ok be ahinya e od bura no eko kendo kinyalo ng'iyo kanyo jo od bura no okelo koko mane ok ber. Mano e kama nene makawuono wan kanyo gi oboke ma balang moting'o weche go eko mag health kendo dhi kamano malnutrition weche go eko mag ngima malnutrition weche go eko mag ngima weche go eko mag koso chiemo koro to ogo tiach e kaunti no eko Mandera. Wadhi e expansion plan of a Gulf tension mano ni ite mar 24 kete mar 25 stock exchange ka komenda ringo 26 agaja mili kod kwano 27 gin kanyo lendo moting kod kaute fombo mar 34 wan kanyo gi life begins at 40 street footballer Zinhas late rise to global standoff. Mago piche go eko mag World Cup US Mexico Canada standoff. Mago piche go eko mag World Cup US Mexico Canada. Madhi nyime ema kela giko mar bedo kodi e nonro mar itoboke marwa ma kawuono mano mar The Daily Nation mabende mano choponwa kairi. Wadhi yweyo matin ka waduogo kanyo Chieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho
Yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Kala TV, Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo somo ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Itudori kod an Justus Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango. Mana e Kala TV. Kala TV. Piny koru tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi. Nondo mar e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koru tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School
chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma. Brenda Agenyo, saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango. Mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien